Kaunti ma Siaya bogorocho weche somo juma manyien e kinde ma skunde dhi yaw poni dwachgi ok ochopi mandiko jopuonj ma interns e yo mongirore. Kotelne kod jagoro margi Andrew Mondi ochanyo giwacho ni ok gibi chopo e tich kaluwore ni duol mochung' ndiko jopuonj TSC rem luwo chik doho mandiko jopuonje ma interns. Gibedo ni kaluwore kod chike ma pacho ka gibiro dhi e ng'anyo nyaka duol ma TSC chop dwachgi kendo luoro chik ng'eto mar doho. Ne osir gi lwedo kod jokanyo mag duol ma Kuppet e kaunti ma Siaya. Jopuonj te ma Siaya ka kod ma Kenya te wawacho ni onge dhi skul kendo jonyuol obed gi nyithindo e udi nyaka chieng' moro achiel jo TSC obione ni giyie bet kodwa piny mwawinjre to winjruok bobedo mano gimoro achiel ni ndikowa kendo wabedo compensated gichulowa. Wadwoko erokamano ni doho mang'eyo ratich jotich kuom keto ayanga tarik 17 dwe mar adek ni ndiko ma ondika kod nyithiwa gi JSS en tok chik. Ni ng'at monego ndike contract e kote kata yoro rak en ng'atno motim ni training to ng'amo training eno ema tere intern mondo ng'iye ka bende gima nopuonji osewinjo. To bang'e no jogi koro imiyo ng'ama ndikogi ma en duol miluongo ni TSC ma TSC ok osebedo katimo kamano. Koro wan wakwayo TSC, in fact ok bende wakwaye, wa direct ni mondo o implement the court ruling mano wacho ni jogi osebed kitiyo go yo mok ni kare. Koro chulgi kuom higni 2 ma gisetiyo tich man nono. TSC mondo obed ng'ano man kod chuny mar dhano mang'iyo ni jogi chandore kata gitiyo negi kamano mondo ondikgi e yo ma permanent mondo nyithiwa oyud pesa manyalo konyogi gi